Jatend migao mar omenda John Mbadi odok ne piny owacho ka okoni okang' ma osego kod tend Kenya Kwanza e yore mag dongruok e kinde mar higni 2 ma okalo duong' ma oloyo kinde mar higni 10 mar tend jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Mbadi mane wuoyo e gwenge mag Mukuru e sub county ma Suna West okono jogo maseyo tend William Ruto mondo okongi gima osedhi marach e telo masani kopimo koda mag telo mokalo. Wacho ni e kinde tend William Ruto ema omenda ma counties kod CDF yoro duto ka hik omenda mar 2024-2025 ne pok orumo. Mbadi bende wacho ni kaka oganda luo gitiyo kod jatend piny Kenya William Ruto nikech osekelo dongruok e gwenge mag Nyanza kod piny Kenya duto. Ma osir kod jaod bura ma Suna West Peter Masara ma wacho ni jatend piny Kenya William Ruto osekelo dongruok e gwenge mag Nyanza. Ne ujo mokere gigombo migi kata minisa makoro miyani an kata mana jatenda momiya tich ma ude lango ni ong'eyo maber en ja UDA kana onge UDA anane ODM koro tiyo gi UDA kanyakla kendo wadwani watema tek mondo UDA gi ODM oti kanyakla nyaka wadhi e yiero nikech bang'e no be nitie gik ma wageto kwa gik 2027 kore ka walaro kedo bende gima litna ni ng'ato wuoyo kocha to wacho ni mondo wawe tiyo gi Ruto to yanyo wabeyen. We cannot be cheated as a nation that we should go to demonstration for the sake of demonstrating. We must give the current government time. Why do I say so? So that they can achieve their dreams. Nyaka be patient enough, Gimbadi gijowa mane sirikal mondo gideliver nwa gik mwasetimo. Wan kaka jo Migori, jo Suna West, pes ma sirikal dhi miyowa this financial year en pesa mane pok wachayudo nyaka piny chakore. Ok wanyal we development go to ni wadhi demonstration. Gikone gavana ma Trans Nzoia George Natembeya odok kendo chako tiyo kod apise manedo kumeni okonyal donje kuom ndalo 60 mar ne chiwo thuolo ne duol makedo kod mibadhi EACC mondo onon mibadhi mane miene koloso bang' dok e apisno. Natembeya osingo keto mahino e tijene mar neno ni ochopo chenro duto mane owinjo bed ni timore e kinde mane doho ogoye marufuku ni